Haleluya! Duong' kod pak odog ne Nyasaye e polo malo. Aduoko ne Nyasach kwe, Nyasaye mar ng'ongo, Nyasaye malich erokamano nikech ober ndalo duto to berne bende osiko manyaka chieng'. Aduoko ne erokamano kuom miyowa thuolo makende, odiochieng' makende, oseyawonwa piny, omiyowa nyaka thuolo e duond Lolwe TV e kor yamo mondo mi wawinjre kendo wapor wachne kwamiye duong' seche ka seche. Aduoko ni Nyasaye erokamano in janeno mara, kamoro amora ma intie, adwaro mondo ikur wiyi piny mondo wadwok Nyasaye erokamano kok wadhi nyime gi wachne. Nyasach kwe, waduokoni erokamano sechegi. I Nyasaye ma jaber, i Nyasaye mohero jogene, i Nyasaye ma ok pim gi gimoro, i Nyasaye ma ok lokre, i Nyasaye mantie, to in e Nyasaye mane nitie kendo pod ibiro bede. Amiyi duong' kendo apako nyingino maler Nyasach kwe, nikech onge gimoro manyalore mak mana moa kuomi. Onge teko moro amora mantie to mak mana moa kuomi. Onge gweth moro amora mantie to mak mana moa kuomi. Miyo Nyasaye alamo ne janeno mara, imed gwedhe kendo itelne, idogne chien kitimone maber, kipare ndalo duto e yorene te, chenrone te, pache duto, gi gimoro amora modwaro, Nyasach kwe, aketo e lweti. Wachni kwadhi poro Nyasach ngima, we mondo mi obede wach madhi konyo ng'ato seche machalo kamagi, nikech wachni wacho ni dhano ok dag gi kuon kende, to odak mana gi wach moa e dhogi, wach moa e polo malo. Miyo wachni to siko manyaka chieng', duto biro rumo kendo biro kalo, lakini wachni ok nokal. Miyo amiyi duong' kendo apaki e nying Yesu ma Jawar. Amen. Janeno mara arwaki ei wach Nyasaye masani, to kapok adhi mbele, adwa ni mondo awach ni An iluonga ni Pastor Sam Boy. Ayalo injili e dala mar Nairobi, kamoro ni Njiru, Kangundo Road. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International, Kangundo Road Worship Center. Kichopo Njiru tok Ola Petrol Station, kanyo ema wantie kod kanisa. Wachokre kanyo Jumapil ka Jumapil chakre saa ariyo nyaka saa auchiel gi nus. Miyo ka intie machiegni yo Eastlands kono, kata ka in wendo molimbe otimo limbe na dala ma Nairobi kata Eastlands, bi abiya Njiru, wachokre kanyo wami Nyasaye duong'. Duong' kod pak nodog Nyasaye e polo malo. Adwa wuoyo kuom wach moro matin nikech Nyasaye nochweyo piny. To nitie piny ma Muma wacho ni nokethre kod pi. Mano piny mokwongo. Kaeto Nyasaye ochako okelo tieng' machielo kokalo kuom Noa. To Muma wacho ni kane okelo kuom Noa, kane ji duto te makoro sani e piny sani oa kuom Noa, Nyasaye noketho piny mokwongo kod pi. To kane oketho piny mokwongo kod pi, to noneno ni kare ber mondo mi kik gimoro amora okethre kendo lal, mondo odok e chwech machielo. Miyo noiko kendo noketo kendo nokano dhano kaachiel kod kit le te. Muma wacho ni gidonjo ariyo ariyo e yie mar Noa. Noa to nodonjo gi jogene te. To gima timore ni dhano kata mana odonjo e yie Noa kanyo kata achiel ne onge. Noa kende gi jogene. Miyo ada wuoyo kuom wach Nyasaye e buk mar Chakruok matindo abich. Muma wuoyo kawacho kamae e buk matindo abich matindo 18 ni kendo Jared notieko higni 160 gi 62 mi nonyuolo Enok. Kendo bang' kosenyuolo Enok, Jared nomedo higni 18, matiende higni 80 nomedo, monyuolo yawuowi gi nyiri. Kendo ndalo duto mag Jared noromo higni 19 gi 62, mi notho. Matiende notho gi higni 900. To wuode mane onyuolo mane iluongo ni Enok, Muma wacho kama, kendo Enok notieko higni 65. Mi nonyuolo Methusela, kendo bang' kosenyuolo Methusela, Enok nowuotho gi Nyasaye higni 13, mano higni 300. Monyuolo yawuowi gi nyiri, kendo ndalo duto mag Enok noromo higni 13 gi 65, 365. Kendo Enok nowuotho gi Nyasaye to noonge, nikech Nyasaye nokawe. Muma wuoyo kuom ng'at moro miluongo ni Enok. Ada wuoyo kuom gima iluongo ni bedo kare kod Nyasaye. Mano e weche ada wuoye. Muma wuoyo kuom ng'ato moro miluongo ni Enok. Enok ne en wuod Jared. Enok ne en wuod Jared. To Enok ne en e kodhi mar Adam. Adam ka nosenyuolo nyithinde, to kisomo Muma maber to Muma wuon nitie wuode matin mane Nyasaye omiye bang' tho wuode ma Abel. Kane oseneg Abel gowadgi, Nyasaye nomiye nyathi machielo miluongo ni Seth. To Seth kane Nyasaye osechiwo, to Muma wacho ni laini mar Seth ema koro jok mane lamo Nyasaye nowuokie. Ma kata mana ng'at miluongo ni Enok nowuok e laini mar Seth. Adam nonyuolo nyithindo mamoko, mamoko mamoko miwa nyinggi. Mana kaka wasomo kanyo ni kata Enok bende nonyuolo nyithindo moko, yawuoyi gi nyiri, to ok omiwa nyinggi. To nitie achiel kende ma nyinge nomiwa iluongo ni Seth. To Seth ka nochako nyuol, nonyuolo nyithindo. To joge ne laini nobiro mochopo kuom ng'ato miluongo ni Enok. To kuom Enok kanyo nodhi mochopo nyaka kuom ng'ato miluongo ni Noa. To Muma wacho ni dierego, dierego ji ne ok ng'eny e piny, ji ne pod nok. To ng'at miluongo ni Enok nofwenyo rieko moro ni kare nitie ng'at miluongo ni Nyasaye mowuotho gi Nyasaye. To Muma wacho ni owuotho gi Nyasaye kuom higni 365. Onyuolo nyathine mokwongo ka en jahigni 65. To chako wuotho gi Nyasaye kendo higni moko 300. To Muma wacho ni ka nosewuotho gi Nyasaye, to gima notimo nomoro Nyasaye. Ma Nyasaye noneno ni ng'atni ong'ama ni kare mobidhore e nyima. Omiyo notimo ang'o? Omiyo nokawo Enok modhigo. Muma wacho ni to Enok nowuotho gi Nyasaye kuom higni 300. To bang' wuotho gi Nyasaye kuom higni 300, noonge. Matiende ni Nyasaye nokawe modhi kode. Matiende ni Nyasaye, ng'ato ang'ata mowuotho gi Nyasaye matimo dwaro ma Nyasaye dwaro, Nyasaye ok bi bole. Muma wuoyo kawacho ni Noa e tieng' mare Nyasaye noyudo ka Noa kende e ng'at mane long'o. E tieng'ne te, Nyasaye nong'iyo dhano te, oganda te manitie e piny. To nok oyudo ng'at mane long'o, mak mana ng'at achiel kende miluongo ni Noa. Miyo Nyasaye ok dhi gi rumbi. Rumbi muneno odhigono, Nyasaye onge kanyo. Nyasaye dhi gi joma nok manyalo timo gima odwaro. To mana ng'ato no ma chunye obidhore kendo ochiwore mar tiyo kendo luwo Nyasaye. To ka ng'ato ok ochiwore mar luwo Nyasaye, kata iwuotho mana machal nade, kiparo ni itimo ne Nyasaye maber, Nyasaye ok odewo wang' ng'ato. Nyasaye en Nyasaye ma gima odwaro mondo ng'ato otim, ka ng'ano otimo, to ng'ano long'o kuome. Mawuoyo kawacho ni Noa nochopo kama koro Nyasaye nong'iyo piny. Nong'iyo piny adieri. Ma oneno dhano, oneno ka timbe mag dhano obedo mamono. Timbe mag ji osekethore. Dhano osebedo ng'ama galagala e piny ka. Ma Nyasaye nong'iyo mowacho ni atimo mos kuom chweyo dhano. Atimo mos kuom chweyo dhano. Ma kata mana an awuon bedo kod dhano machiegni. Nikech timbe mag dhano ma dhano timo gin timbe mamono ma ok owinjore tim. Mawuoyo kawacho ni buk mar Chakruok auchiel matindo abich Muma wacho niya, Kendo Nyasaye noneno kaka tim maricho mag dhano nogundho e piny, kendo paro duto mar chunye ne rach pile. Kendo chuny Jehova ne lit nikech nosechweyo dhano, ma chunye nochande nikech wachno. Kendo Jehova nowacho niya, Dhano masechweyo Anakethe oa e wang' piny, nyaka dhano gi buya kod gik mamol gi winy me polo, nikech chunya lit kuom chwech mane achweyogo. To Noa noyudo ng'wono e nyim Jehova. Ni Nyasaye nochweyo dhano, to kane osechweyo dhano to dhano chako balo. Ma Nyasaye chunye nobedo malit. Mowacho ni obedo malit mowacho ni kuom chwech mana chiwogo dhano. Chunye nochande nikech wachno. Mano no no nowacho ni kar abiro ketho gimoro amora. Dhano nomiyo nyaka winy me polo Nyasaye noketho. Nyaka le me thim Nyasaye noketho. Gimoro amora ma Nyasaye nochweyo noketho nikech richo mar dhano. Nikech Nyasaye kane chweyo dhano to koni amiyi teko kod loch ewi gimoro amora me piny ka. Nyaka yien me bungu mago nie bwoyi. Nyaka le me thim mago nie bwoyi. Nyaka gik mamol ei pi mago duto te nie e bwoyi. In ema ibiro ritogi. In ema ibiro bedo kaka ng'ama koro obedo ng'at wuon-gi. Koro miyo sama ne dhano oketho, nyaka gik moko duto te ma Nyasaye okawo moketo e lwet dhano. Oketho teko achiel kod dhano. Dhano nokoso ne gimoro amora ma Nyasaye ochweyo. Mana nikech richo mar dhano mane dhano nigo. To Muma wacho ni Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ng'ato ang'ata me piny osetimo richo. Piny ne dung' ne Nyasaye. Ne ok gima ber mane Nyasaye neno e piny ka. Gimoro amora nokethore. Dhano noketho gimoro amora. To Nyasaye, mach Nyasaye ni nowacho niya, Muma wacho ni to Noa noyudo ng'wono e nyim Jehova. Nyasaye noneno mana ng'ato achiel kende. Adwa koni kawuono ing'e ni Nyasaye nyalo neno ng'ato achiel kende. Onyalo mana neni in kendi kaluwore mana kaka in kod Nyasaye no. Ei dalau kanyo in ema Nyasaye nyalo yieri ng'ato achiel kende. Kama itiye ni Nyasaye nyalo yieri mana ng'ato achiel kende. To kata mana e kanisa mino ji dhiyegi, ok ji te gin joma dhi kuma Nyasaye dwa ji odhiye. Inyalo bedo mana ng'ato achiel kende ma in ema inyalo bedo ni kanisa no ema Nyasaye neni. Joma odong' ok one nikech timbe mar dhano. Nyalo bedo ni kama itiye mitime ohala in ng'ato achiel kende ma Nyasaye neni. O jomoko ok ne. Mwach ni Noa noyudo ng'wono e nyim Nyasaye. Noyudo ng'wono nikech timbene manotimo. Omiyo Nyasaye noloso gi Noa. Muma ok wach kamoro kendo ma Nyasaye olose kata gi Enok. Nokawo Enok ma Enok odhi. To onge kama Muma wakete rekod ni Nyasaye nowuotho nowuoyo kod, kod Enok. No, lakini Muma wacho ni Nyasaye nowuoyo kod Noa. Nikech ng'wono mane Noa oyudo e nyim Nyasaye, e wang' Nyasaye, Nyasaye nochuno molor moloso kod Noa, mokone ni Noa, piny thinga, piny osekethore, piny ool, piny ojony, adwa ketho pinyni, to tim kama. Nyasaye omiyo nyaka Noa instructions, gima onego otim mondo mi en kaachiel gi joode kik otho, mondo mi en kaachiel gi joode kik gilal. Okone adhi ketho piny, to in tim kama. Nyasaye nyalo wuoyo gi ng'ato sama ng'ato ok par, nikech Noa ne ok ong'eyo, Noa ne ok ong'eyo ni kare gik motimogi Nyasaye neno e polo malo a a. To Noa ne ok ong'eyo ni Nyasaye nyalo biro mowuo kode a a. To Noa ne ok ong'eyo ni en mochal nyalo chako nyalo chako bedo kwaro ma kor piny mangima a a nokia. To Nyasaye nopango ni Noa ema koro biro bedo kwar piny mangima. Duong' mondo odog ne Jawar e polo malo. Miyo seche machalo kamagi, Nyasaye nitie kod lengo gi ng'ato achiel kende. Nyasaye nitie kod lengo gi ng'ato moro ma chunye omakore gi Nyasaye. Nyasaye nitie kod lengo gi ng'ato achiel moro ma chunye ma iye neno Jehova kama nitie. Nyasaye nitie kod lengo gi ng'ato achiel kende. mokawo wang'e to oketo kuom Nyasaye, okawo pache kaachiel kod chunye maiye to oketo kuom Nyasaye. Nikech ok ji duto te miwuothogo go gin jok madhi e lain mar Nyasaye. To in kidhi Nyasaye, idhi mar manyo wang' Nyasaye, nidwaro ni mondo ine Nyasaye no, tibiro yude. Nikech Muma wacho nang'o? Muma wacho kama e buk mar chak e buk mar eh, mar Mathayo. Muma wuoyo mana kuom weche aina go, weche machalo mane Nyasaye owuoyo kod Noa. Muma nowacho niya, Muma wuoyo kuom wach mar Noa. Ka Muma wacho ni emomiyo wachak 12, 24. Mathayo 24 wacho niya, kendo nikech richo nomedre, hera mar ji mang'eny nodok mang'ich. To ng'ama notim kinda nyaka giko ema nokwo. Nikech Muma wacho ni richo nomedre, hera bende biro dok chien, biro kwe, ji ok bi herore. To ng'ato no manotim kinda nyaka giko en obiro kwo. En e ng'at ma Nyasaye biro neno wang'e. En e ng'at ma Nyasaye biro kawo. En e ng'at ma Nyasaye biro wuothogo. En e ng'at ma Nyasaye kolamo to Nyasaye biro winjo. En e ng'at ma kodhi e nyim Nyasaye to Nyasaye biro dwoko lamone. Gimoro amora mokwayo Nyasaye biro timone. Nikech mwacho ni ng'at manowuoth kod Nyasaye kane pod entie kuom yie nyaka giko, en ema obiro konyore. Duong' odog Nyasaye e polo malo. Ni mowacho ni nikech nikech ni kaka ne timre diere Noa, kaka ne diere Noa, Ji ne timo arus, ji ne kendore, ji ne timo gik matimrego te kata sani ka gitimre ni, gigo te ne nitie. To Muma wacho ni ka Nyasaye ne biro mondo mi oketh piny, ne ok ging'eyo ni kar Nyasaye dwa ketho piny adier kaka ne Noa nyisogi. Ne ok ging'eyo. Nikech ne gichayo wach Noa. Gineno ka gima jaduong'ni, ang'o marach kode? Ang'o thage? En ji odich, ji, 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 ji chamo ngima, ji loso gigegi, to en odich noloso yie. Ni Nyasaye okone ni koth biro chwe, biro ketho piny. Ento kodheno biro a kanye to piny otuo kama. To okasre akasa ni Nyasaye onyise, okasre akasa ni Nyasaye onyise, okasre akasa ni Nyasaye onyise. To konegi ni Nyasaye onyisa. Dhano dhoge moko ni Nyasaye onyiso Noa. Noa to Nyasaye nowuoyo kanye? Owuoyo karang'o? Nitie ji mang'eny ma pod wuoyo kamano kendo nyaka kata mana sechegi. Ka nya wachi wach Nyasaye to wacho ni mago be wasewinjo mang'eny. Injili oseyalnwa higni mathoth. Mago weche mosewachno kendo iwachonwa pile. Kata kwadhi e kanisa gin weche mwawinjo. Ok ane gima opogore kod gigo. Miyo mago gik mwang'eyo. Joyalogo moko dwaro mana pesa. Nitie ma ok dwar pesa, nitie ma dwaro mana ni mondo chunyi odhi kama ber. Nitie ma dwaro mana ni mondo ibed maber kiwuotho gi Nyasaye. Kik ikaw ni joyalo te gin joma dwaro pesa. Nitie moko ma ok odich kata gi pesa. Odich gi wach Nyasaye, injili maler, manyalo golo ng'ato kama rach to keto ng'ato kama ber. Manyalo golo ng'ato e twech moro magonye makete thuolo, manyalo golo ng'ato e midhiero moro ma en gi e kit ngimane, manyalo golo kata na, kata na, kata na kodhi mag anyuola e kit ngima ng'ato, manyalo golo kata mana chola mag anyuola e kit ngima ng'ato, manyalo golo kata mana kata mana kata mana mirima, manyalo golo kuo, manyalo golo chode, manyalo golo miriambo e kit ngima ng'ato, manyalo golo kata mana piem manono e kit ngima ng'ato, manyalo golo kata mana nyiego e kit ngima ng'ato. En Nyasaye no pod entie. To pod nitie jogo ne pod tiyo nyaka sani. Jok mowuotho godo kendo pod lando wachno maler. Mana mana mondo chuny ng'ato obed kaachiel kod Nyasaye no. To koluwo Nyasaye no yo makare kendo yo mowinjore, to Nyasaye biro wuotho kode. Ok nikech nikech gimoro ma ng'at ma yalo Nyasaye no dwaro, aa nikech entie. Nyasaye osemiye thuolo. Osemiye wach mondo mi olandi. Nikech mowacho ni to wach Nyasaye ni ibiro lando e pinje duto. Kama somono wacho niya, 14, owacho niya, 13, ni to ng'ama notim kinda nyaka giko ema nokwo. 14 wacho niya, ni kendo wach maberni mar pinyruoth mar pinyruoth nolandre e pinje duto mondo obed ranyisi ni ogendini duto eka giko nobi. Matiende nitie jok moko ma Nyasaye oseyiedho, moseyiero mondo mi oland wachne ni e pinje duto, mondo mi ka chieng' moro giko chopo, to chopi ka ng'ato ang'ata oseyie wach Nyasaye. Koro miyo Nyasaye nitie kod jogene moseyiero, jok mosewalo, jok moseketo mondo mi otine e yo makare, mondo mi okel wachno maber, mondo mi okony chunje mantie mudho, chunje mosetwe higni gi higni, chunje mosebed ka dang', chunje mosebedo ka dang'ni ka gi kacha. Mano e gimomiyo wach Nyasaye nitie. Ka de ni gigo ok nyal bedo, to onge haja mondo Nyasaye omiwa wachne. Wach ma Nyasaye ni nondiki, ma Nyasaye owuon wacho ni to Roho mar Nyasaye ema nondiko wechegi. To miyo dhano mondo mi ondiki. Miyo Nyasaye ne ok nyal ndiko muma ka onge gima odwaro. Ka ok onge gima odwaro mondo dhano otim, kata ka onge kaka odwaro mondo dhano odagi, ne ok onyal ndiko muma. Miyo ka wan gi muma to muma ni en ema ochikowa, to en ema onyisowa gima onego watim, to en ema waluwe. Ok wanyal balo mwaweyo muma oko. Miyo ng'ato ang'ata moluwo wach Nyasaye no kendo kotimo kinda to muma wacho ni enokwo. Janeno mara, in kama intie ineno nade? Kama intie in nade? Ndalo osechopo to ma kinde sa nikech muma wacho ni kaka ne en ndire Noa cha e kaka obiro bedo kata mana sani. Ji biro bedo ka madho kong'o mana kaka gimadho no. Doneno ka gimadho kong'o kendo ba opong'o kamoro amora. Raha dhi mbele kaka kawaida. Doneno ka chode omedre ameda. Kawaida. Gik moko te dhi na mbele. Muma wacho doneno ka ji timo mana arus. Kidhi kata mana ofis kadisi, katoni general, kidhi e makanisni, arus opong'o, ji kendore. Gik moko dhi mbele. Muma wacho ni kaka ne en e diere nono, e kaka bende e biro bedo kata sani. To richo, mano nitie mana ji modho ka pi gidhi ka. Kata sani, donge kopong' kamoro amora nitie richo. Richo ni kamoro amora, corruption ni kamoro amora, gimoro kamoro amora midonje, richo modho ka pi. To Muma wacho ni kaka ne en e diere Noa, e kaka obiro bedo sani. Ji biro bedo katimo gigo kendo gimemore. Kanisa gidhi, Moko be kodhi e kanisa to ng'iyo mana san to jayalo tieko sa adi mondo adhi acham ngima, adhi atom ngima, adhi acham raha kama adhi chame raha. Kawuono en Sunday. To kare nitie mtego ma ng'ama rach jasigu osetegogo dhano. Emomiyo Nyasaye noneno ni mondo omiwa wachne mondo omi obed koparonwa kinde ka kinde wachne gima wachne wacho mondo mi waluw wachneno kendo wawuoth gi wachneno kaka dwarore kendo mondo watim gima Nyasaye owuon ema dwaro nikech wach Nyasaye ni kwaluwo kendo mwatime kaka Nyasaye dwaro takoni ni tony to wanatony e masira mabiro mbele tony to wanatony e gik matimore e piny masani tony to wanatony e weche mang'eny momako piny tony to wanatony e gimoro amora matimore tony to wanatony mana kwalo wach Nyasaye kendo kwamako wachne maler mwabedo kod wachne ni e yo makare mwawacho ni adieri Nyasaye to en jaratiro kendo wachne mantie mondik e muma en wach maratiro kendo en wach madieri. Ji adi manyalo yie gi wach Nyasaye? Ang'e ni ji mang'eny to dhi e kanisa. Kanisa nitie ji dhi. Kanisa to ok oromo. Kanisa kende ok oromo. Nyaka ng'ato lok kite, nyaka ng'ato lok pache, nyaka ng'ato lok timbene, nyaka ng'ato lok, lokre maber moluw laini ma Nyasaye dwaro. Koro kata kodhi e kanisa, to odhi e kanisa ka laini ne to oriere tir. Nikech Muma wacho nang'o e buk mar Mathayo 7:21 ni to ok jogo duto te maluonga mana ni Ruoth, Ruoth. Kanisa to wadhi kendo waluonge ni Ruoth, Ruoth. To wacho ni ok jogo duto te madhi maluonga ni Ruoth, Ruoth. None piny Ruoth Nyasaye. Matiende ni kare nitie oganda maluonge luonga ni Ruoth Ruoth. Ong'eyo, ok okia. Ong'eyo ni ma to luonga mana ni Ruoth Ruoth. Ma to luonga mana ni Ruoth Ruoth. Ma to luonga mana Ruoth Ruoth. Lakini ma to ng'ata. Ma to wuotho koda. Ma to wuotho e yora. Ma to luwa. Ma to timo gima dwaro. Miyo ong'eyo. Sama iloko chunyi ma iye mikono ooyo aol. Koro adwaro mondo achak luonge e yo makare, e yo mowinjore. Nyasaye ok bi weyi. Obiro wuotho kodi. Miyo adwa koni seche machalo kamagi. Ni ngima mantie e seche machalo sani. To en ngima ma nyaka wabedie kwang'eyo ni nitie gimoro kamoro kod gikone. To giko mar gimoro amora Nyasaye ema chano, ok dhano. Dhano in inyalo chano kaka dhano, to cho, cho, ta, tami neno, tami neno giko mar gima idwarono. To Nyasaye ema chano gimoro amora e sama owinjore. Onyuolwa e kindeni nikech Nyasaye nosechano ni nyaka wabed e pinyni e kindeni. Kwerewa nonyuol e kinde cha nikech mano nitie kama Nyasaye nopangonegi mondo onyuolgi e dierego. To kapok Yesu pok oduogo, pod nitie tieng' mabiro kendo mabiro bedo e kinde ma Nyasaye osepangonegi. Gimoro ka gimoro nitie kod ndalone. Ndaloni midak e piny ka, nitie gimomiyo intie e piny ka. Kama intie no nitie gimomiyo intie kanyo. Kama itiye no, itiye nikech Nyasaye dwaro mondo ibed kanyo. Kama idake no, idake nikech Nyasaye dwaro mondo ibed kanyo. Ka in nyathi dhi skul, kama isome no, mano e kama onego ibedie. Nikech Nyasaye nitie kod chenro gi ng'ato ang'ata. Duong' mondo odhi Nyasaye polo malo. Amen. Adwaro mondo alame kod ng'ato. Adwaro alame gi ng'ato kamoro amora ma intie mondo walame Nyasaye. Nikech Nyasaye to timoga maber ne ji duto kendo otimo maber ndalo duto. Miyo adwaro mondo walame ne Nyasaye, walame seche machalo kama waluonge nying Nyasaye to obiro timo maber. Kapok walamo Daher en to ka nitie ng'ato moro ma pok oyudo warruok nikech kata ng'ama owar mohero Yesu Kristo to in bende kapok owari to adwa mondo walame Nyasaye mondo iyude warruok nikech wuotho awuotha maonge warruok samoro ema miyo ji mang'eny chwanyore to wan jo Kristo. Koro dhogwa en odong' adong' wan jo Kristo, ja Kristo, ja Kristo. To gima Kristo no timo e kit ngimani to onge. Itimo mana gi tekoni iwuon. Miyo kama intie kapok iyudo Yesu, adwa ni mondo iwach kaka adhi koni. Wach ni Ruoth Yesu, abiro iri, war chunya nikech ajaricho. Keta ng'ama kare, ng'won-na richona duto te. To telna e yorena te. Ruch nyinga e kitabu mar tho, to ndik nyinga e kitabu mar ngima. Chakre kawuono, anawuoth kodi, analuwi kendo anatini. Erokamano. Wach ni amen. Aromo mondo alam kwatieko koro kamoro ma entie kul wiyi piny to kiwari many kanisa kama iyale warruok tidhiye idhi chokri kanyo. Kul wiyi kama intie mondo walam. Jehova e Nyasaye, onge machielo miporo kodi. Aduokoni erokamano kuom thuolo misemiyowa mwasewinjore godo e wachni masepuonjogo wach Nyasaye. Nitie jawinjo kaachiel kod janeno mara ma ang'e ni wachni otimo gimoro e kit ngimane, timne maber. Pare, gwedhe, ting'e malo, change. Nyasaye oneni e kit ngimane kendo owuoth kodi. Duong' duong' kod pak nodogni e polo malo. Aduokoni erokamano kuom rito kata Lolwe TV gi jotichne te kaachiel kod gwedhogi. Amedo lamo Nyasach kwe mondo imede ting'ogi malo kiparogi ndalo ka ndalo, kinde ka kinde. Nyasaye kendo ka gimedo miyi duong' nikech thuolo ma gisemiyowa mar bedo e kor yamo. Nyasaye in be pargi kendo imed gwedhogi kiting'ogi malo. Nyingi mondo mi duong' e nying Yesu ma Jawar. Amen. Asechiwo nambana. I mean namba ok achiwo lakini en e screen kanyo. Ibiro nene 0722 944 623 kata 0731 495 873. Duong' kod pak odog ne Jehova e polo malo. Erokamano. Nyasaye mondo ogwedhu mathoth. Amen. Shalom. Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto te.